e kinda mamoko. Bende warwako ote magi ma bende inyalo cholonwa mag Pasaka e lai maro mar ote machok ma en 23600. Ji ang'wen owito ngimagi okinyi ma kawuono masira mar apaya motimore e gwenge mar Ruiru County ma Kiambu. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, nyamburko moro ma ji giwegi mane riembo e ng'we airititi odonje trela moro, chal ma bende nomiyo ji ang'wen go owito ngimagi gi kanyo. Kawuono kar saa 9:40 e apaya maduong' ma Thika Road, ji ang'wen nowito ngimagi e masira mar apaya. Matok nyamburko moro mar ji giwegi kido mar Suzuki Wagon donjo kuom trela moro kido mar Mercedes. Nonro ofwenyo ni nyamburko go nowuok kar dak ma Kahawa kochimo Membli roundabout gwenge mar Ruiru County ma Kiambu. It was a fatal injury traffic accident that happened today at around 4 a.m. along the Northern Bypass near the Membli Bridge, involving two vehicles, a Suzuki Wagon and a Mercedes trailer. Nyamburko no mar Suzuki Wagon wachore ni riambo ng'we airititi. Chal mano miyo ji ang'wen duto mane ni e iye wito ngimagi kanyo. The Suzuki was on the rear and lumped into the rear of the trailer. Due to the impact, all the driver and the 3 passengers died on the spot. Bende wachore ni driver mar nyamburko no nok nyal neno trailer no makare, wirani thoth teini mag apaya ma Thika Road ok ti makare. Kaluwore gi masira no, obila omedo jiwo drepe mag nyamburko mondo bed motang' ahinya ka giriembo, moloyo to e kindegi mag koth kod nyasi mar Pasaka. Bende ojiw jogo mariembo mondo thegre gi yedhe mamero ji, mani mano en achiel kuom gigo ma mono ng'ato riembo kako winjore. We are appealing to the drivers on our roads to be very careful during this holiday season and avoid drinking and driving. Matimore tok duol marango weche mag wuoth pachoka NTSA yango ni giseruake buk keses 19 mag jogo mitudo gi ketho mopogore opogore mag apeini e apaya maduong' ma Nairobi kochimo Nakuru otieno ma tich ang'wen. Duol no bende osechako chenro matiyo gi yor lony manyasani apeini madito mafwenyo jogo mok lu chike mag apeini. Chal migeno ni biro konyo duoko chien masiche mag apaya. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kotendore gi mano en ni joriemb matatu e bus park ma Kisumu okwa mondo rit chike mag apaya mar geng'o masiche e kindegi mag nyasi mar Pasaka mabiro ndalo machok bang' duol mochung'ne arita e apaya ma pachoka NTSA tiego joriemb matatu go e yore mag rito chike mag apaya. Jagoro mar riwruog joriemb matatu e bus park ma Kisumu mano Kanyero James Omwa okwayo joriembo mondo olu chike mag apaya mar geng'o thoe kaachiel koda hinyruok. Tarik 15 tich ariyo mar jumani nyoche wan kod romo e pap ka maduong' mar jo Kenaha, NTSA, County Traffic kod Assistant County Commissioner mano chung'ne County Commissioner marwa mano puonjwa ni ndara marateng'no eno chalo pol mar stima ma ok mula oyuma ma sama idonje to nyaka ibed very keen. Wamedo jiwo jowa kendo wakwayo drepe kod joma tiyo matatu magen conductors gi drivers ni kiluwore kod chike mag apaya kendo wawuoyo gi jowa ma jowuoth ni sama idho mtoka temiranga hali mar chal mar ndara mar gari midonje kendo sasa magari riembe speed ma ok owinjore en diku more ka jawuoth mondo migol sauti mari kende kwer ni driver riembo matek ok wan misigo nikech ngima yudo dichejo ok wadwani mondo wawit ngima e season mar Pasaka ma wan goni. Jodak makulama we chiro masoko Mjinga yuago lal matara to koth mapek manyo chuo tieno ma piny oru godo kawuono kelo ula mapek manyo ywero dukni kod moko kuom udi. Jodak